magi alwora mantiere kaluo. Nyoro bad migawo mochune koro chal mar kor lwasi bende ne ochiwo ler wacho ni gwenge manyakach magi manyando ka gwenge mantie Kano mantie Homabay, Migori mantie alwora mar nam Lolwe thothgi dhi yudo achiedh nade kaluwore kod biro mar kodhni mano mar El Nino. En kinde monego bed ni obiro koso koth moko nyalo bedo ni biro gi chwe matek kinde moko onego bed ni gichwe kendo giketho mwandu oganda to kinde ma mago timore bende hikruok gi wan goyo makare wacho ni weche mag planning gi jomage monego timgi nikech warito nyaka gigi timre koka koro wacho ni ero jok machiwo kony mamoko bende koka biro wacho ni ero wadhi wager kar jot moro madundo e sikul moro ma Ombaka e Kano kar wadhi wager moro yodunga koma oting'ore malo kama pi ok nya chope sani ka kodhni pok ochako chwe oganda onego bed gi hikruok kata planning niyo machalo nade koro planning mana kaka iwacho nyoro jo met ochiwo chenro okoro kaka kor lwasi dhi bede dweche 2-3 mambele ka to owinjore be ni watiyo gi information mondo wajipanga gima ne daktari luongo ne participatory scenario planning yani ubet gi experts mopogore mondo ming'e ni to skunde watimang'o ere kaka ma dhi affect skunde to en ang'o ma ditim ere kaka ma dhi affect pur to en ang'o ma ditim ere kaka dhi affect kata yore transport wadhi watim nang'o koro that planning kapod stress en gima very important nikech once ni waseng'eyo wan duto wang'e kor gwengewa kwa mfano koth kata chwe ma chal nade kor gwenge kaka Kane Cleophas winje ni Kane yen sango mabene maling'ling ochoporo ni kane cha koth no dhi njao ka puno chwe akiane gidhi chopo kane tie nam ka koro wang'eyo ni places like sango gin kuonde ma wawacho ni are vulnerable gin kuonde ma kapo ni koth ochwe mang'eny to dhi yudo shida koro nyaka wapang ni en shida ni bet ga nang'o shida bet ga nikech pi kabiro to we miriu to pukore e kor gwenge koro en ang'o ma dwa tim mondo mi kik pigni ae miriu to dhi ater nyaka nam mago e gik ma nyaka jo county government kwa mfano mar Kisumu nyaka tem ng'iyo mondo mi kik pi affect gwenge masango kwa mfano to kiwinjo be ni koth ochwe mang'eny nitie gwenge ma ok expect ni dhi bet impacted negatively kaka kwa mfano gwenge kaka mamalo kaka Nyabondo gene nikech gin malo tek mondo me yud ni nitie ataro kanyo mathago ji koro gibe nyaka ne ni koth dhi bet mang'eny koth kobet mang'eny en ang'o manyalo timo gi kodhne nikech ng'eny koth ok en rach kende nitie ber moro minyalo yude koro en ber mane manyalo yudo ka koth dhi chwe mang'eny en ang'o ma datim ka wapuro ga dichiel to nyaka koro apur mar ariyo nyaka ji panga gi kodhne mondo me ka kodhne rumo to an gi chiemo moromo jok mayuagore piny kucha nyatero ne gi chiemo mondo gibe gichame Daktari nase Omolo adana aduogiri bang' ka seyudo pach jo Mombasa ka Georgia oko ang' watudre kode achiel kachiel mondo mi ang' okonwa ne gin gik mage mantie kacha katimore achiel kachiel kata kamani konwa kanyo niero wanyalo tudre kode koro sani